Dini mar Wahindi Acharya Shri Swamiji Maharaj ne omole pachoka kama ochano timo limbe mar ndalo 6. Maharaj ne ogowe lap mandeke mamuye boma Mombasa kageno ni obiro bagoro mopogore opogore mag lamo e piny Kenya ka achiel kod yango kata hingo higni 70 nyaka ne ger od lam mar Wahindi midendo ni temple e pachoka. Kalure kod jaloso mar jadolo no Harshad Sangani gichano lamo ne kwe masani onyae pachoka nyaka ne tim yiero ka achiel kod wach kech masani onuro gana mathoth e pachoka. Bang' tieko limbe mare pachoka igeno ni obiro nyaka e piny libamba ma Tanzania ka achiel kod Uganda kuma bende obiro bage alam. He normally comes here every year. So this year the purpose of visit is he actually is going to pray for the Kenyans. We had a peaceful election. Pray for elected leaders. So God give them the courage to run this country in a better way. And also since there are so many economic situations in this country, there is drought and famine, then we'll be going to Tanzania, Uganda, basically for the same prayers for the devotees and the region as well. We're going to celebrate 70 years of our temple existence in